Ageno kanyo ni intiere makare, ageno kanyo ni iriyo makare kamora mora ma intiere, en kanyo tarik 12 mano dwe mar auchiel gani mar 2000 pogore kaka mano mar YouTube Akala TV. Kachiel kora kamano mano mar YouTube Akala TV, mano mar X Akala TV, mano mar TikTok Akala TV, kachiel kora kamano mar Facebook Akala TV live, kama bende koro to wadhi yudore achiel kachiel kende bro oro na kanyo ote mari machuoka tok dakika machuoka kende adhi somo ote go e komio kamora mora ma inti gin moko kuom weche go e koma wadhi chambwani kanyo e seche go e koma biro kata kamano gisani wadang'io kanyo ni to gin weche mage kata ginang'o gini madhi nyime e piny Kenya odiochieng' eki makawuono. Mokwongo en okinyi makawuono, nyasi makamano wageno ni ringre go koro to ibiro gol ne familia gi mopogore ma bende koro to biro kawo ringre go eko mar dhi kanogi. Masira makamano bende noweyo jopuonjre maromo 79 nodong' koda ka hinyruok mopogore e masira mar mach makamano ka nyaka sani bura pod ni e doho, kama bende koro to donjo ne jopuonjre maromo 8 ma itudo koda ka masira mar mach makamano kaluwore koda ka picha mar CCTV ma bende nonyiso kaka jopuonjre go eko ne owang'o jowetegi kata ne omoko mach mane okelo masira makamano. Mano en bura ma pod ni e doyo, kendo jopuonjre go koro to odinegi kendo obila dhi nyime gi timo nonro matut. Odinegi kuom thuolo mar ndalo 21 ka obila pod dhi nyime gi timo nonro matut ka otenore koda ka masira makamano. Ka obila koro to noyango ni gibiro ng'iyo ni to japuonjre ka japuonjre ne otimo ang'o kata no play role mane e masira makoch koda ka machalo koda kamano manoweyo jopuonjre 16 ka owito ngimagi. Masirni mopogore bende waseneno ka koro to dhi nyime skundewa mopogore pacho kaeri kama jopuonjre osebedo ka wang'o utegi kata kuonde go eko mag nindo, kachiel koda ka kelo luoro ne skunde mopogore kuom jotelo go eko ma bende koro to gie sechegi oseyuoro e nyasino migeno ni dhi chakore okinyi ma kawuono, kendo wageno kanyo ni jotelo mopogore pacho kaeri kama oting'o nyaka jatend migawo mar somo Migosi Julius Ogamba, jatend migawo mar weche go eko mag arita maiye Migosi Kipchumba Murkomen, kachiel koda ka jotelo mamoko wageno ni dhi yuoro e nyasino. Laktar William Ruto ma bende en jatend piny Kenya pacho kaeri bende wageno ni onyalo yuoro e nyasino, kata kamano ok ong'ere malong'o, mano kaluwore ni Laktar William Ruto nosemolo e pacho kaeri okinyi ma kawuono mano kowuok e piny mar Finland, kama yande entiere chenro mage mag limbe mopogore kama no kanyo ka Laktar William Ruto koro to nogolo kwayo ne pinyno kata otimo winjruok makende e kinde kora ka pinyno ero mar neno ne weche go eko mag uchumi oberore kind pinje ariyogo, to ahinya weche go eko mag tije. Laktar William Ruto yanyo gi japuonjre Fortune Aimaya, Abigail Chepng'ei, Zura Ramahinga en japuonjre no mayande jonyuolne ne osekawo ringrene kendo nokan ringrene mano chieng' Sabato kaluwore koda ka chik mag dino mar Jo-Islam ne ringrene ok nyal medo bedo e kar kano ringre joma otho nyaka odiochieng' ni eki ma kawuono. Bende wano kanyo gi japuonjre Nicole Muiruri kachiel koda ka japuonjre Celestine Wambui Meli koda ka Cecilia Wanjiku kachiel koda ka Gertrude atimoro odiochieng' ni ma kawuono ne ringre 16 go eko, kendo wan kanyo koda ka geno ni bang' mano jonyuol koro to biro kawo ringrego mar dhi kano e kuondegi mag yweyo mopogore. Pod watimo mana mos makende ne familia mar jopuonjre 16 go mano wito ngimagi, kachiel koda ka skul no ero mar Utumishi Girls mangima watimo negi mos makende kaka wang' jowi nieri mar Kala TV, kendo wariwore kodgi achiel kachiel e nyasi no ero mar lit koda ka kuyo ma bende koro to gin godo. E weche mamoko en ni Migosi Rigathi Gachagua ma bende en jatend duond buch siasa no mar DCP kendo en mane en jalup ker e pacho kaeri koro to nomolo e lap ndege ma Kisumu International odiochieng' eki ma kawuono ka ochomo gwenge eko mag Western Kenya, kama bende Migosi Rigathi Gachagua dhi timo e limbe mare mar weche go eko mag siasa, limbe mar ndalo 3 mano kochakore kawuono nyaka odiochieng' no ero mar Jumapil. Magi duto timore seche go
bene jatlono yande koro to doho ne opuodho thicho mare oko e apis kadono lero kanyo ni thicho mano time yono ero makare. Migosi Rigathi Gachagua koro sani koro to waneno kowuok oko kendo sechako timo Rigathi Gachagua ne olore lap ndekeno ero ma Kisumu International Airport kendo chomo genge makono. Mago gin moko kuom weche go komo dhi luwoni to inya weekend ma wachomo ni wadhi ng'iyo ni kanyo ni to dhi chalo nade. Gin kuonde mage ma jatlono biro limo jotelo jotelo mage ma odhi bedo no wuotho godo wagino kanyo Migosi Cleopas Malala nyaka koro to wuog oko achiel kendo bedie romo makamano bang' ka nosewuok oko mokwedo weche go mane wachore ne en koda ka ywaruok kata pogruok e paro e kinde koda ka Migosi Rigathi Gachagua ma osebedo kowuotho godo kuom ndalo moko e weche go eko mag siasa. Mago gin moko margi mopogore opogore magin godo kaka jokanyo mag Linda Mwananchi gisebedo ka gitwa piny Kenya e godo kaka jokanyo mag Linda Mwananchi gisebedo ka gitwa piny Kenya e kuonde mopogore opogore mag Linda Mwananchi gisebedo ka gitwa piny Kenya e kuonde mopogore opogore ka romo margi mogik ne mano mane gitimo go mag Machakos kama bende ne gitwa koda ka jopiny kendo naneno ka jopiny no wuok oko kar rombgi mar ne romo negi seche go mabende kweth mar duno buch sasa mar ODM bende ne ni koda ka romo e kaunti ni eki ma Kisumu. Migosi Edwin Sifuna kachielo koda Kalange mano tarik 14 ma en kanyo odiochieng'no mar Sunday ma wachomo ni wageno kanyo ni dhi bedo koda ka romo makende midhi bage mane boma no iko Thika kendo kaunti no iko ma Kiambu oganda jopiny biro wuok oko. Mago gin weche go eko mag siasa mabende koro to timore e pacho kaeri kata dhi nyime e pacho kaeri. Jatend Wakeini kata jachung'elo Wakeini kata ja od burano eko e kaunti ma Kisumu mano Mikayi Ruth Odinga koro to nowuok oko kendo onyiso chung' mare motegno mar dhi chung'e laro komno ero mar gavana e kaunti ni ma Kisumu. Mikayi Ruth Odinga kane loso odiochieng' manyoro koro to wacho ni oikore malich mokalo osebedo kowuok oko tung' mosuo koro ka Migosi John Mbadi mabende koro to wacho ni okosebedo katimo dwaro mar mane en Migosi Raila Amolo Odinga mane en ogai mar duond busano mar ODM Migosi Raila Amolo Odinga mabende yande ne owito ngimane mano higa mokalo. Mikayi Ruth Odinga osebedo ka okonyiso chung'ne mare motegno ka en duond buch sesano mar ODM kosoriwore koda ka kwethno mar Linda Mwananchi weche go ma osebedo kanyuolo paro mopogore opogore pacho kaeri. Kata kamano jatlono no wuok oko kendo koro to nyiso chung' mare koda ka ogai mar duond buch sesano mar ODM Migosi Oburu Oginga mabende wacho ni ema oromo dhi chung' motegno kendo telo ne twak mar ODM e kind ODM koda ka mano mar UDA mabiro neno kanyo ni gitiyo kanyakla gino mong'ere kaka broad based government. E seche nogo bende jatlono onyiso chung' mare mar dhi dwaro komno ero mar gavana e kaunti ni ma Kisumu. Mae koro to keto weche medo bedo matek malich mokale kaunti ni ma Kisumu wi jal mabende duond buch sesano mar ODM ma koro to biro dwaro kata biro miyo otiko jal mane mabiro chung' koda ka otiko mar duond buch siasa mar ODM. Waseneno ka weche osechako gwenyore nyime pacho kaeri ka bende adhi chambwani matin budget ma higa ni mar 2026 mano som e od bura odiochieng'no eko manyoro koda ka jatend migawo mar omenda Migosi John Mbadi. Piny koro tauru gi mare emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi ka bende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung' piny koni kod kocha. Ka bende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche go eko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi
nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Color TV. Mana kamano kaluore gi mago mok nyal geng, kwadhi bedo kod kawendo marwa mano nigo beni wabedo godo kaluore gi mago mok nyal geng, kwadhi bedo kod kawendo marwa omiya timo mos makende ne janeno marwa. Kata kamano wabiro pango kendo chieng' machielo wanabed kod kawendo marwa kaluore ni okoyudo thuolo mar chopo kaeri e wangsa. Kata kamano wadhi nyime gi chenro ni eki mar chuny wach ma bende wang'iyo kanyo ni to ginang'o gini matimore pacho kaeri. Awacho ni kanyo ni kaduogo wadhi ng'iyo kanyo mano budget kata paro mar chik omenda ma higa ni mar 2026 kod 2027 ma bende nosome od bura mamalo odiochieng'no eko manyoro kod ka jatend migawo mar omenda mano migosi John Mbadi ma bende ne otimo somo mare mokwongo mar paro noero mar chik omenda ma higa ni mar 2026 kod 2027. En mano ma bende koro to piny owacho dhi tiyo kano kod ka omenda maromo trilion 4.82 mano e omenda duto madhi tiyo kata budget duto en kanyo omenda no ero maromo trilion 4.80 mano budget mar omenda ma higa ni eki. E budget mar omenda ma kamano wayudo ni sekta no mar thieth kaachiel kod ka sekta no ero mar somo ma koro to dhi benefit ahinya kata omed gi kwan mag omenda mano ka ipimo kod ka sectors mamoko e pacho kaeri. Sekta no ero mar education ma omi omenda mathoth ka ipimo kod ka sectors moko e pacho kaeri. Sekta mar education dhiro kanyo omenda maromo bilion 781.4 mano the largest en moyudo omenda mathoth kabisa. Ka omenda makamano koro dhi ti godo e yore mopogore opogore mano kama oting'o omenda yiene piny owacho mar ndiko interns, ok oyiene piny owacho mar ndiko jopuonj kaka interns, to yiene piny owacho mar ndiko jopuonj e yono mongirore. Bang'e piny owacho no yango kanyo ni gibiro neno ni jopuonj go koro to ndiki e segment 2. Jopuonj mokwongo maromo 20,000 ibiro ndiki tiche ka bang'e higa manyien inyalo chak ndiki kendo jopuonj maromo 24,000 modong'. Omiyo piny owacho oketo tenge kata oketo e budget ma higa ni omenda maromo bilion 4.9 ma idhi ndik godo jopuonj maromo 20,000 mago gin intern teachers idhi ndik gi godo. Bende HELB dhi yudo kanyo omenda maromo
bilion 56.7. Mano omenda no ero mabiro siro somo mag jopuonjre e kuonde mag tiegruok kaka achiel koda ka mbalariany mopogore opogore e pacho kaeri. Mano omenda maromo bilion 56.7. Mano omenda no ero moket tenge mar siro chenro mopogore opogore mag dongruoge e pacho kaeri. Bende national security kata weche go eko mag arita kwe ma pacho kaeri ma bende koro to yudo omenda mathoth omenda maluwo mano mar weche go eko mag somo. So omenda maromo bilion 144.7 dhi ne National Police Service. Bende chenro kata yore go eko mag wuodhe mano transport sector ma bende emane wadangi ahinya odiochiengni eki ma kawuono kata kamano wendo marwa koro to oleo dhi yudo kanyo omenda maromo oketnegi kanyo omenda maromo bilion 230 mano omenda ma idhi ti godo e transport sector kendo omenda no ero midhi ti godo e gero apeini e pacho ka achiel koda loso apeini manyien e pacho ka to kendo ting'o nyaka weche go mag sector mag dho nembe weche go mag wuodhe kata yore go mag wuodhe mag nembe mitiyo kanyo gi meli ka achiel koda ka achiel ariyo adek. Kata kamano iwacho ni sector no ero ma transport koro to nitiere kaka obet ka ohinyore matin mokalo e budget mar omenda ma higa ne mar 2026 gino maduong' momiyo nadwa ni mondo mi walose weche go eko mag sector odiochiengni ma kawuono gi achiel kuom jokanyo e sector no ero mar transport. Sector machielo ma bende wacho ni oyudo kwan omenda maber kendo koro to dhi bedo makare e weche go eko mag thieth en sector no mar thieth ma omiyo omenda maromo bilion 175.5 bilion 175.5 mano omenda moket kanyo ne sector no ero mar thieth. Ka omenda no ero sector no ero mar thieth dhi bedo allocated universal health coverage mano mong'ere kaka SHA dhi yudo kanyo omenda maromo bilion 19.1 bilion 10 kata mbolea madhi kawo kanyo bilion 18 ma bende koro tibiro kawo godo mbolea ne jopur e pacho kaeri. Weche go eko mag sports kata weche go mag tuke bende piny owacho koro to ketonegi omenda maromo mana bilion 25.2. Weche go eko mag tuke ni kanyo go omenda maromo bilion 25.2. Ka weche go eko mag ICT kata information communication and technology mano weche go eko mag lony manyasani sector no mar lony manyasani dhi yudo kanyo omenda maromo bilion 8.6 omenda maromo kanyo bilion 8.6. Ka weche go eko mag teko kata energy mane kama koro weche go mag fuel kachiel koda ka teko stima kata electricity ringoe oketne kanyo omenda maromo bilion 8.6 bilion 8.6 kende. Bilion 32.7 atimo mos makende weche go eko mag energy mano sector mar energy kamoting'o teko stima to ting'o kanyo weche go eko mag fuel kachiel kod kamamoko omenda mobed moketne kanyo en omenda maromo bilion 32.7 ka rural electrification program chenro ma osebedo ka neno ni gwengewa mopogore opogore kor gwenge kopogore gi towns wa kor gwenge oyudo kanyo electricity obedo allocated omenda maromo bilion 22. Ka national grid system dhi yudo kanyo bilion 2.5 ka 2.27 kaluwore ni nitiere moko kuom tax kata usuru ma bende koro to medi e budget makamano to en usuru no mamulo ngima jopiny. Iwacho ni lewni go eko mag second hand cloth kata mtumba gin mago ma bende koro to ibiro chak juogi e pacho kaeri mondo mi gidonje pacho ka gi e pinje go eko ma oko ibiro chak juogogi. Mano nyiso ni jokanyo kata jogo ma osebedo ka timo ohala no mar mitumba biro chuno mar mondo mi koro to gichak golo osuru gino ma bende koro to biro neno ni weche go eko mag ng'iewo second hand clothes e pacho kata mtumba omedore kwan makamano koro to biro chuno mondo mi koro to omedre e seche nogo bende omedi kata government waknegi malich mokalo. Pod wabiro medo luoni kendo wabiro medo kawo pach jopiny kotenore koda ka budget mar omenda ma higa ni mar 2026 bende inyalo miya pachi kanyo ni to in kani neno somo mar omenda no kaluwore kaka omenda obedo allocated kama bende county government bende omedi omenda matin bende neno kanyo ka medruok kata somo kata budget ma higa ni mar 2026 en mano
mano mabende koro to dhi konyo ngima japiny. Odiochieng'no manyoro kane ichiko iti kaka ne jatend migao mar omenda Migosi John Mbadi ne somo kanyo bajet mar omenda no. Migosi John Mbadi nolero kanyo ni bajet mar omenda ma igani en mano mabende koro to dhi mulo japiny hasla in japiny ma odago ngima man piny kabisa. Kendo wacho kanyo ni en mano mabende koro to biro neno ni japiny at least odago ngima maber, biro neno kanyo ni ober uchumi ma pacho kaeri. Ok ang'eyo ni bende iyie koda wach makamano, bende koro to iyie koda ka wach makamano. Mano inyalo miya pachi kanyo kokalo mbui marwa mar Facebook Kala TV Live, mabende adhi somo otego toko dakika machuok. Kapo rateri mane weche mamoko, aneno kanyo ka video kata pichni osechako tang' manyiso kaka chenro mar lemo ne ringre jopuonjre maromo 15 manowito ngimagi masira makoch mar mach ma notimore Utumishi Girls chalo kanyo. Mano Gilgil Stadium. Chenro makamano mar alamno idhi tim e kanyo mong'ere kaka Gilgil Stadium ma yudore e kaunti no eko ma Nakuru. Kendo nyaka gi seche gi wacho kanyo ni families kachielo koda ka osiepe kachielo koda ka jotelo osechako gudore kata osechokore e kanyo mong'ere kaka Gilgil Stadium kata lap no ero mar Gilgil ma yudore e kaunti no ma Nakuru, kama chenro mar alam dhi e nyime mano ne ringre jopuonjre maromo 15. Kendo kanyalo ng'iyo kanyo ka wayudo thuolo kanyo ang' waket ni chenro no eko kaka chalo. Agero kanyo nang' wayudo thuolo mar keto ni chenro no kaka chalo. Sanduge ni kanyo mar ochere moting'o ringre mag jopuonjre go eko, kendo oganda oseyuoro kanyo. Wagero kanyo ni jotelo mopogore opogore, kendo wageno kanyo jatend piny Kenya Laktar William Ruto en achiel kuom jotelo go madhi yuoro e nyasi makamano mar timo alam makende ne ringre jopuonjre maromo kanya 15 manowito ngimagi e masira makoch mar mach manotimore mano e skund nyirino ma Utumishi Girls. Warom kendo e chenro ni eki mana koromo kanyo juma manyien chakre odiochieng'no mar wuok tich nyaka tich abich. Nyinga en Brenda Agenyo, makamana ni kapok awuok adhi rango kanyo ka bende wan koda ka ote ma osechwal mano kokalo mbui marwa mar Facebook mano mar Kala TV Live. E mbui marwa mar Facebook Kala TV Live mabende chwalo na ote mari kanyo kanyaka gi seche gi eki. Okaneno ote kanyo ma osechwala, pokaneno kanyo ote ma osechwala, makamana ni maneno kanyo ene jotelo mopogore opogore, kendo kamoting'o kanyo Migosi Edwin Sifuna koda Mikai Pauline Njoroge gin moko kuom jotelo go ma osechopo lapno ero ma Gilgil mano mar telo kata mar bedo achiel kuom joneno e nyasino mar alam ne ringre go eko ma jopuonjre maromo 15. Pod wamedo mana goyo mos makende kachiel koda kaoro otewa mag lit koda kuyo ne familia mag jopuonjre go. Warom kendo chieng' machielo ne chenro ni eki mar chuny wach ma wakelo ni kanyo weche mopogore opogore kaka gimedo timore, kaka gimole pacho ka